E kinde ma piny mangima dhi yalo odiechieng' mar bunge, oganda Jokenya otiyo gi thuolono e pidho yien e bunge mopogore e pacho ka. E kaunti ma Nairobi, riwruok mar Friends of Karura Forest ne omedo bero chia mar bungu maduong' ma Karura, kama ne gipidhe yiende mag nyaluo. Jafwambo marwa Anthony Achayo ni kod ler. Piny Kenya ok nodong' chien kata matin e kinde ma piny mangima ne dhi yalo odiechieng' bunge. Mana kaka Jokenya mamoko, riwruogno mong'ere kaka Friends of Karura Forest nodhi yalo odiechieng'no ka giyango kaka gin gi dwaro mar duoko chia mar bunguno. Giyango ni bunguno nokethre kinde mane gero reru mawuok Mombasa kochimo Uganda. So the future of Karura Forest is secure when we do these sort of things. In this rainy season, we expect to fill 15 hectares that we have removed eucalyptus and others with these glorious African indigenous forest species. During the construction of the Kenya-Uganda Railway, you realize that steam used to be powered by, the locomotive train used to be powered by steam. And for you to get steam, you have to boil water. And for you to boil water, you need firewood. So there was cutting down of the native tree species or the indigenous varieties of trees and replanting with what was thought to be fast growing. Mana kaka Professor Karanja Njoroge lero, bunguni nigi ber matamre gi nono, moloyo to ne jodak mayudre boma ma Nairobi. This forest is very important in Nairobi because it is the lung that takes so much of our carbon dioxide into the trees. So Gong Road Forest and Karura Forest are very important to this city. Eli Kogei, mabendo chungne chenro mar duoko chia mar bunguni, lero gimomiyo gisebedo ka ging'ado kit yien moko e bunguni, gino mosekelo mbaka mathoth pacho ka. A native species would do well because even yourself, when you're taken to your home, compared to being taken to a foreign area, you'll thrive well in your home and survive in the other area. So I would advocate for the right tree, for the right place, for the right purpose at the right time. Kwan yien maro 4,300 no pidhe kinde nyasi ni mano kelo migepe mopogre kamoting'o nyaka jopuonjre. I am very proud to be associated with the CFA and working with the Kenya Forest Service to preserve these small forests because it's only 2,000 hectares. And we are going to preserve it by converting it all to a conserved forest ecosystem. That means it is supporting small mammals, it's supporting monkeys. Mana kaka oganda e piny mangima chano tiyo go odiechieng'ni e bero bunge ma pacho ka, jogo matiyo e bunguni maduong' mar Karura nigi geno mar duoko chia mar bunguni. Kowuok e bungu maduong' mar Karura, an Anthony Achayo, Ramogi TV.